Oye morenya kura muge joanka mora maintiaro akini machiegni e chenro odhiambo makawuono mara ng'ich welo ni geno mara ni bedo kae kod odiochieng' makare gimoro mora mibedo kata ka itimo chopo kare odiochieng' makawuono ka koro oganda yweyo kendo orwako dira kone mopogore opogore jogo morwako sabato mar gi odiochieng' makawuono jogo madonjo chieng' ngeso kachal kod chieng' jumapil arwakni machiegni odiochieng' makon waiko ni chenro mayelach mano koting'o odiochieng' makawuono ma tarik 8 dwe mar 2 higa mar 2025 oganda jo Kenya tainya jofuambo e piny Kenya kod jogo bende matiyo e pinje maoko ma bende nokalo lwet jafuambo mano matene Leonard Mambo Mbotela ma odiochieng' makawuono ne owito ngimane ka jahigni 85 ka anyuola mare mantie Nairobi Orlando to bende anyuola mare mantie kaunti ma Mombasa Luora Machangamwe bende ogolo ote magi maglit kod kuyo mano en kuyo mokwako jofuambo matuklu ka iparenya kod chenro mare mano timo mano e wang' jowi machielo ma bende ne otimo ka otayo chenro mar ni ungwana obedo kod mathoth bende kar kanyo waiko ni chenro no kachal kod kama moko mabedo ko warango odiochieng' makawuono doho mapacho kae ogolo ng'eto maketo azimio kata ng'ado kanyo ni azimio e kweth mathoth e od bura mapacho kae yango kanyo ni Moses Wetangula bende nokodhi ataro kana odhi ataro mar penchike mapacho ka kod mathoth mabende koting'o ik mara Richard Otieno kata molo president motimore aluora ma Lego Usonge County ma odiochieng' makawuono sirne Raila Odinga ng'wech mare mar AUC kod mathoth moting'o nyaka jogo mawito ngimagi kod jotuo bende kalure kod Amerika nyono break mano ne USAID kata ka ogole oko geno poditie ne jok moko bende owito geno ma kod mathoth waiko ni kar kae chenro ni mar ang'ich welo arwakni bed koda kae nyaka giko ka waiko ni mathoth to motelo mago magi e thund weche. Doho ng'ado ni riwruok mar Azimio ema nigi kwan modhuro e od bura ma ok Kenya Kwanza kaka spika Moses Wetangula oyango motelo chien. Na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto, and we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. Jalup jatend piny Kithure Kindiki owacho ni gin kod geno ni Raila Odinga dhi bedo jakom mar AUC yiero mitimo juma manyien. Jaked ne ratich oganda Richard Otieno ochwale kar yweyo mare mogik e gweng' ma Maoho e Lego Usonga. Arwakni machiegni koro magi jwang' weche manyien odhiambo makawuono mag ang'ich welo waiko ni mathoth nyaka iluwo lendo ma kamagi achiel kachiel e mbui magwa duto te mag Ramogi TV e mbui mar Facebook wantiere live kanyo Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube ma bende wantiere live kachal kod Ramogi TV KE mane mbui no mar X kata Twitter ka iorno ote machuok SMS line no en 3 nono to mbui mar TikTok bende wantiere search kanyo ramogi.tv ramogi.tv en achiel kende tiyude kar kanyo achiel kachiel kaeto bang'i tudi kodwa kiornwa ote e kinde gi bende jaloko marwa dhi bedo Elizabeth Otieno an nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar mokewo nyaka sango arwakni machiegni. Piny Kenya medo mana yudo liet tok piny Amerika chungo chenro mago mag riwruok ma ok mar piny owacho USAID e pacho kae e higa mar 2024 kende USAID nochiwo omenda moheo bilion 84 ne kembe 230 e pacho ka to kaka Simfros Okinda lero ok en lal ne joma ne owito tich kod jotuo kende to nyaka ne ochumi mar piny Kenya. Como chunge dho apise barupe mag wito tije apise makoro lor. Chenro mar USAID ma kuom higni mayo 60 osebedo lumbru mar dongruok e pinje mathoth kamoting'o Kenya koro chung' apoya kendo kiko ngima oganda mathoth manyocha ogeno kuome. USAID nosiro chenro mathoth e pacho ka kowuok e chenro mag thieth, somo, rango ngima mag oganda e kin mamoko. E higa mar 2024 kende, USAID nooro omenda maromo bilion 84.1 ne kembe moyo 230 e pacho ka. Riwruok mar kanise mong'ere kaka National Council of Churches noyudo milion 23. Ka riwruok mag bisobe ma jokopere Kenya Conference of Catholic Bishops nomi silings milion 280. E bwo chenro mar bero thieth e pacho ka tiegruok mar jochiw thieth mano KMTC noyudo silings milion 153. St. John's Community Center nomi milion 218. Ka od thieth maduong' mar Moi Teaching and Referral Hospital noyudo silings bilion 2 e kin mamoko. Riwruoge ma ok mag piny owacho e pacho ka bende noyuto
ka World Vision noyudo silings bilion 2.3, Path noyudo bilion 2.2, Liverpool VCT noyudo bilion 2.1 ka Kenya Red Cross Society noyudo bilion 1.1. Mamoko gin World Food Program manomi silings bilion 15.6, Transparency International nomiye milion 104, Masai Mara Wildlife Conservancy noyudo milion 3.2, Save the Children milion 851, Women Fighting AIDS in Kenya milion 13 e kin mamoko. Okopogore kod chenro mar thieth, mbalariany ma pacho ka bende kamoting'o Moi University, Kenyatta University, Strathmore University, to kod mbalariany ma Nairobi bende noyudo omenda kowuok e USAID higa mokalo. Ma en ranyisi ni ok mana jotuo kende makoro chunygi dang'ni tok chungo chenro mag USAID, to en gima dhi hinyo fuoni duto ma Kenya kamoting'o nyaka ochumi ma pacho ka. Moko kuom jopiny Amerka osechako bago ng'anyo mar kwedo chike mag Trump. Ka chieng' tich ang'wen mar juma ni riwruoge moko ariyo mag jotich e pinyno nochwalo bura e doho ma dwaro chungo chike ma Trump nokete koke, magiwacho ni osechako rocho ngima oganda e piny ngima. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kapod wantiere wechego mago mag USAID, kamachielo moko kuom jogo matiyo gi riwruoge ma ok mag piny owacho, mano mane siro kod riwruok mar USAID e kaunti ma Homa Bay koro yudo fungruok bang' dok kendo yudo thuolo mano mar dok kendo e tich. Jotijego ma onywando nurses kod jochiw thieth mamoko koro biro tiyo e subtende mano mane gintiere nyaka dwe mar 4 higani. Juma mokalo chigni jotije madirom 1,000 ma osebedo ka tiyo e riwruoge ma opogore mane yudo sir mar omenda kawuok e piny Amerika ka gisiro sekta mar thieth e kaunti ma Homa Bay ne ochungi kendo gisebedo ka gidhi tich nyaka ne piny Amerika gol chikno. Moko kuom jotijego koro yudo fuong'ruok maduong' bang' yudo ote maduokogi e tich tok ka piny Amerika ne ombeko tol e we chikno nyaka dwe mar 4 higani. Migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay oyango ni jotije moingo 500 oseduoki e tich kendo gibiro dhi nyime gi tijegi nyaka dwe mar 4 higani. Nyagimiwa period muda moro matin nyaka dwe mar 4 ni jogi wanyalo duogo gi tich. Koro nyoro nyase chiwo memo ma ji te nyoduogi ji moro ma namba ni malo noduogo gi tich. Ok ji duto te ne waduoko ji 568 but moko to nyoko duogo. Koro problem kata shida manyo wan go kaini wik achiel mokalo nyo puonjowa gik mang'eny ni nyaka wan wawegi kaka jo Kenya governments mopogore manyiso ni county governments kod national government nyaka waikre mondo services gi koro wakawgi up. Moko kuom jochiw thieth mane ochungi e tich kendo yudo thuolo mar dok e tich kendo ywago pek ma gisebedo ka gikalo nyaka ne chungi e tich ka gikono gisebedo kod kibaji maduong' nyaka ne kawo okang' ma chungogi e tich. Sama ng'ikruok ma kamano bede ne wawinjo matek wan kaka jotich mondike iye ka kech en gima nobiro apoya nono, to kata jotuo ma bende wasebedo kwa konyo ka bende ne nigi shida mang'eny nikech gisiko ka gigonwa simu ka gidwa ng'e ni to gimotimore ni odwa timore kinde marom nade, to ere kaka inyal kony koso en gima orumo gi kanyo. Ka nyoro ne wayudo barua ni onego waduogi, ne wabet gi mor nikech jotuo mane wan go jotuo mane wan godo koro ne nyalo yudo yue nikech ne gigochonwa sa ka sa yath nitie to wabe wajiwo gi ajiwa. Chenro mag gisebedo ka gitimo osiptende mopogore osebedo kod ng'ikruok maduong' kendo jotuo osebedo kod kibaji ka gikoni okang' mar duokogi e tich biro kelo konyruok ne jotuo. Sana kwetu tunaona wagonjwa katika njia elektroniki. Sasa tuliporudi kitu ya kwanza ulipata watu wengi hawako kwa elektroniki kwa sababu wale ambao walikuwa pale kusaidia walikuwa ni kupeana tu dawa na kwenda. Kwa hivyo ungepata data haiko sawa. Maana kuna wengi wamekuja hawajapewa dawa. Magitimore ka riwruok makelo ratiro mag jogo eko matiye migepe moko mag piny owacho okoni ondamo mane piny Amerika okaono. Koro onego bed puonj maduong' ne sirikande mag kaunti kod sirikal mamalo mondo gibed ka giketo maino margi e bero sekta mar thieth e kor gwenge. Wakwayo mondo sirikande county government obed gi chenro makare mondo mi kata ka chieng' moro joma miyowa konygi obedo maonge to ok wabed gi ywagruok kata rem ni jowatho jowahinyore jowa ok nyal nwang'o thieth e yo mowinjore nikech nok mar pesa kata onge mar yedhe. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.
Koke mago motimore kaunti ma Homa Bay, kama chielo e kaunti ma Kisumu, jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki omedo jiwo sir ne Raila Odinga ma olap dhoge ndong' e kom mano mar jakom riwruog pinje Afrika mong'ere kaka AUC. Koloso e kinde mano yawo ayanga kar chenro mag sirkal kata Huduma Center e gwenge ma ojola e kaunti ma Kisumu. Kindiki ma owacho kanyo ne jatend piny Kenya William Ruto siro Raila motegno mar neno ni oyombo e yiero ma ibiro tim tarik 15 dweni. Omedo ni Raila nigi lony mowinjore mar chwalo pinje Afrika e rang'iny mowinjore. Nchi ya Kenya itaunga mkono kwa dhati ili kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Odinga akuwe kiongozi wa bara la Afrika kule Addis Ababa. Na kwa sababu hiyo mimi nataka niwaambia kwamba sasa the biggest campaigner wa kutafutia Mheshimiwa Raila hiyo kazi ni William Ruto. The first voter ule atampigia kura ni Mheshimiwa William Ruto. Ule atamobilize the other voters na chief agent wa Mheshimiwa Raila ni Mheshimiwa William Ruto. And we are very confident that our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Kokmago ma Kisumu, aput mar joyal buche adek mong'ado ni riwruog siasa mar Kenya Kwanza ok gin kweth mathoth e od bura ma Kenya. Bende giyang'o ne spika mar od bura Moses Wetangula ne odhi ataro mar chike mapacho kae e ng'eto mane ogolo. Joyal buche moting'o John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga oyango ne spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ne odhi ataro mar chik mar keto jood bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mondo mi odonje riwruog siasa mar Kenya Kwanza. Wetangula kane otiyo gi laino mano mar thego kweth mathoth kod manok ne oyango ni Kenya Kwanza ni kod jood bura 179 kazi miyo la umoja One Kenya ne nigi jood bura maromo 157. Joyal buche go kwedo tim mar Moses Kuria mano mar Moses Wetangula kagi wacho ni onego ochiw ng'eto mano ka okonindo nyakonchiel ka oluwo chike ma katiba mapachoka. Services. Nyakora mujang jal mosekanyo en spika mar od bura Moses Wetangula. Kamachielo jotelo mag duond bura mar ANC makoro oban chutho lero ni okang'no en mar rieko manimba mabiro konyogi e yiero maduong' ma higa 2032. Ogai kod jogoro kata jagoro maduong' mar od burano machon Isa Timami kod Omboko Milemba ne okone jokanyo magi duto manochopo kanyo ni chunygi kik tho kendo gidhi nyime kod siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto kaka dwarore. Jotelogo ne olero magi e kinde mane gichopo e romo mano maduong' mane obagi kar romo ma Bomas of Kenya mar chopo e winjruok e okang' makamano. Romo mabende ne oyuore kod gimoko kuom jotelo ma ok e duond bura mar UDA. Dwe mokalo jatend piny Kenya kata jotend migepe Musalia Mudavadi mane en ogai machon mano mar duond burano ne otelo ne nyasi e apisi mano mar duond burano mano manotieko chutho ANC ka giriwore kod UDA. Nyasi mano bagi e kar jot ma jatend piny Kenya buore Nairobi kae ka otele kod jatend piny William Ruto dwe mokalo tarik 17. So we shall come to the coast, and not just ourselves, we shall come together with the leadership of the UDA party. So we shall come to the coast, we shall come to the Rift Valley and the entire Kenya, so that we bring the teams of UDA and ANC together in post-merger meetings, so that we psych our people and we form a formidable team leading past 2027 to 2032. There will be a bigger meeting thereafter. Moving forward, 2032, God willing, we shall be there with His Excellency Musalia Mudavadi taking Kenya to the next level. And mark my words, our eyes are on 2032.
Umenisikia? Our eyes are on. Mbona musemi? Our eyes are on. So mkiona tunajipanga, we don't see just here. We see further down the line. So our eyes are on 2032. I just want to emphasize that the whole purpose is that we want to be part of a bigger group so that we are not rendered irrelevant in present-day Kenyan politics. Kama chelo jakedne ratich oganda Richard Otieno mong'ere ahinya kaka Molo President gikone ochwale kar yweyo mare mogik. Richard manonegi e gwenge mamolo mana ondamo matin kawuok e tesendo bila ma Elbagon kaka jafwambo marwa F Nyakidi lero bura mano mar nek mare pod dhi nyime kendo ibiro winje tarik 24 dweni. Elbagon power! E gwenge mamaoho e kachung'od bura ma Usonga ne en gwandruok e kinde MCAs ma kaunti ma Nakuru, jodak mowuok kaunti ma Nakuru kod moko kuom jotelo ma kaunti ma Siaya. Tok gwenyruok e paro e wi kaka nowinjore gi lose chenro mar iko ma jakedne ratich oganda manonegi Molo Richard Otieno. Nataka nimshukuru bwana MCA kwa kunipea nafasi, lakini nataka nimwambie asije anasema kwamba mimi napiga kelele. Hiyo ni madharau. Kwa hivyo asije akasema hivyo. Mimi ni kiongozi ambaye nimepigiwa kura, ingawaje sikushinda lakini niliibiwa. Kwa hivyo asiseme kwamba napiga kelele. Richard Otieno nonegi Otieno Mangeso tarik 18 dwe mar achiel higani. Riwruoge makedo ne ratich oganda dwaro mondo mi jatend piny odonjre wachno kendo ne ni anyuola mar Otieno oyudo ratichgi. Allow me to condemn in the strongest terms possible what happened to my brother Richard. And in the spirit of healing and reconciliation, as the president of the Kenya Bunge la Wananchi Caucus, I want to call upon His Excellency President William Samoei Ruto to make sure that compensation is done and justice is put to this pavilion. We want justice as Kenyan people. Okil mochung' ne Otieno bura Rosalinda Wamaidha osingo madhi nyime gi burano. Maneno ni achije mitudo gi nek mar Richard Otieno okaune gi okang' mager machik kaka uwinjore. Battle ninapigania sio Richard tu akiwa pale kwa kaburi, ninapigania familia na ninapigania community. Watu ambao wamefanya hivi, I want to assure you there is law in this country. Na mawakili kama sisi hatuogopi. Hiyo kesi ya Richard nitapambana nayo hadi mwisho. And I'm not corruptible. I am zero tolerance to corruption. Mageti Moreto jang'ad bura Kipkirui Kibelion chiwo ndalo 21 matimo nonro e wi nek mar Otieno kendo chiwo ler ni burano ibiro winj tarik 24 dweni e doho ma Nakuru. F Nyakidi, Ramogi TV. E kaunti ma Mombasa, anyuola wede kod osiepe mag jalendo marahuma Leonard Mambo Mbotela oywage kaka jago mane jaratiro kendo mane ohero dongruok e kind oganda duto. Kane giloso changamu e kaunti ma Mombasa e dala owadgi Martin Donald Mbotela, gikoni tho mar jalendo no ne oyudogi kod buok to chutho ni mar ne gin gi paro ni odhi bedo makare kata kod lokruok kata bedo ni yande otuore. Gikoni uma mar jalendo no ne obedo malach to chutho kaluwore kod chenro mane otayo mane dendo ni Je Uni Ungwana mane ichiwo puonj ne oganda e wi timbe ma ok odhi kare ma ok onego bende dhano tim. Jata tije e kambi mar Media Services Wachira Waruru bende oro ote mare mano ne anyuola mar Mambo Mbotela ka owacho ni ne oyawo thuolo maduong' mar lendo e nyakalondo mapacho kaya ahinya e pinje mag Afrika Maimbo mawacho dho Oswayo. Fundisha watu tabia nzuri, hasa sisi tupokuwa wadogo zake alikuwa hata kitugonga saa nyingine vichwa kituchapa, tupiga ngoto kama hatusikizi bila anavyotoka yeye. Alikuwa anapenda sana tu na tabia ambazo ni za nidhamu. Hiyo ndio ilikuwa ni uzuri wake. Na alikuwa anasisitiza sana kila anapokwenda, hata akiona mtu ambaye anafanya kitu ambacho si sawa sawa, anamwambia pale pale. Hiyo ndio ilikuwa sana tabia yake. Na mtu alikuwa mtu wa very communal, when it regarding wakati wake kutangaza mipira, na alikuwa zaidi pia alikuwa mwimbaji. Na alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuimba. So he was somebody who was very outgoing and very communal. So but to the country as a whole, he liked to see the young people in the media coming up, taking up their place. It's somebody he has contributed to such, yeah. Kwa hivyo kwangu amekuwa kama kaka, ndugu wa karibu. Mimi nasema yule ucheshi wake na ukarimu wake na kupenda watu.
huo zaidi ndio na utambua. Ni mtu wa kupenda aone mambo yamenyooka sawa sawa. Kabisa. Mzee Mbotela nimemjua miaka mingi tangu utotoni, hasa maarufu kwa kipindi chake cha Je Huu Ni Ungwana. Kwa hivyo ninavyomfahamu yeye amekuwa ni mtu wa kuzungumza habari za ukweli, kuhakikisha kwamba watu wameishi maisha ya ukweli, maisha ambayo yamenyoroka. Tukiangalia vile nchini mambo mengi yanaenda yako njia zimepinda but yeye atataka mambo kwamba yawe yameenda straight. So nimemjua sana kwa ajili ya hicho kipindi. Nyasaye mondo ket chunye kama ukwe. Kama chelo joten pinje Afrika ma ugwe koda mago ma milambo koro dwaro mondo mi ochung lweny madhi nyime mano e piny mar DRC ka okel ji duto magwandore mondo mi obede twak e yono mar duoko kwe e pinyno. Jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi ka oromo kanyo gi jotelo mamoko e romo ma obagi e boma ma Dar es Salaam owacho ni yor kelo kwe en mana twak gi riwruoge mag EAC kaachiel koda mago mag SADC kendo mano ni thuolo mara tayo. Omedo ni pinje mag Afrika ma ugwe kod mano ma milambo nyaka koro mak motegno duoko kwe piny DRC nyaka ne pinjego owuon kendo ketho chenro mopogore mag kwe. That necessary pressure and perhaps even sanctions and call to ceasefire must be applied without bias so that all stakeholders are brought to the negotiation table to embrace peace initiatives and dialogue. The only way out is through negotiation rather than endless combat. As we give dialogue a chance, and indeed we must, there is need for all parties in the DRC to respect international law and ensure the safety of diplomatic assets and personnel within the country, as well as uphold long-lasting legal and moral principles of respecting peace missions. Nyakoro mojangi kanyo deno akawo yueyo masani tago niro kamano kuom ndiko na kendo oro ote jogo maneno wa konde mopogore opogore dakika osekalo 21 moda akawo yueyo masani to yana mar mondo mi akale ote mokare adek mantiere karka kotenre kod weche manyien mabere ntiere karka achiel Wilfred Mbao wacho ni Clovis oimore kanyo ma opio Mbao mawuon Nyakach Kandaria awinyo maber ahinya ka kendo aneno live kantiere kochia Nyangweso market berndi erokamana ahinya kama chielo wacho karka neno Ang'ichwelo kantiere Nyalenda Kilo mano Okode Charles erokamana ahinya kuom kete karka e chenro kinyi makawuono machielo bende ndikonwa karka wacho ni ma Margaret agoyo pole ne tho mano mar Mambo Mbotela aneno chenro kantiere Kamwala erokamana ahinya waya gi jogo duto mantiere karka mabende luwo chenro achiel kachiel Opija Jachuma wacho ni mar Nyamasare Kisumo neno maler kendo makare ka Nyamasare Kisumo kayo kod minoda Mama Brighton Aseko Ker Deno Amolo Mara Maisha School Kadiju kod jochuma duto ma Kisumo oyena ka yueyo masando kod mathoth koting'o weche manyien chenro mar Ang'ichwelo chikidhi mabor. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked only on Viusasa.
Royal Mabati Factory Limited. Kar nyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 0722 838 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator Game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jacob Dwawacho. The opposition, nothing yake Supreme Court. Ngewa tieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Bitch, be afota Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel warpin. Ka adwani wa discuss kaka Kenya de. Wij tuak magoratil pin. One was a in opposition. One was a in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel ginuso tieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*401# na ukumbuke, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Machini kina Nyakwa Ramogi jwangen moro marani pulikete karka e chenro ni marangi chuelo. Weche manyen machopo ni achiel kachiel daika osekalo 20 kod 7 tok sa achiel mar odhiambo ma kawuono. Machiegni wadhi nyime kod weche manyien. Motelo ne rapar ewi mano jatim ne oganda mano mane olalo ngimane kachiel koda kamago mano yudo hinyruok bang' monj mane otim kod kweth jomaundu mano mar Al-Qaeda chieng' tarik 7 dwe mar 8 higa mar 1998 e mbetre mar piny Amerika e pacho kae. Jokanyo motelo ne rapar makamano koro singo ni gibiro bedo ka gitimo rapar makamano chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Odiochieng' ma kawuono ne gibago alam mano mar timo rapar ne oganda moheo 200 mano weto ngimagi kachiel koda kamago mane yudo hinyruok. Kakwayo maduong' en mar bando chudo kawuok kuom sirkand Amerika. Jafwambo marwa Sharon Ong'ao nigi ler mathoth. Higni 26 tok monj manotim e mbetre mar piny Amerika e pacho kae higa mar 1998. Oganda manoyudo hinyruok kaachiel gi wede oganda manolalo ngimagi pod medo mana kwayo chudo nyaka sani. Tulikuwa watu 47 members of staff in that day, lakini walikufa 40 tukabaki 7. Na wengine walikuwa the other floors. Mimi kwa hiyo floor nilikuwa 4th floor. I was a survivor. Na nasema Mungu ni mzuri kama Mungu aliniweka. Maombezi ni kwamba Amerika ni nchi kubwa na iko na pesa za kutosha, na tunajua ya kwamba wanakitaka hata kwa muda wa wiki moja ama mbili kila mtu atakuwa ametosheka na amepewa compensation yake, na tumalizie na hiyo chapter we closed. Piny Amerika pod medo biewne seyo mar koso chwalo chudo gi mapiyo. Ka piny Kenya to iseyo gi oganda mane yudo hinyruok ni ok osebedo ka odhiro dwaro margi mondo chulgi. Our people died and were disabled for America, but instead of American government sympathizing with us, we ended with discrimination
in compensation just for being non-Americans. Our Kenyan government also failed to stand with the victims, making survivors suffer immensely. I approached Kituo cha Sheria to file our case in the High Court, but a certain leader advised some victims not to register with Kituo. Now the case is coming up for hearing on 10th April, and those who didn't register were left out. Nyakasani, kaluwore gi jokanyo motelo ne rapar makamano. Giyango ni gibiro bedo ka gitimo rapar mag oganda mane olalo ngimagi chieng' tarik 7 mar dwe ka dwe. Motelo ne rapar maduong' mojatim chieng' tarik 7 mar dwe mar 8. Every 7th day of every month, we have resolved to gather here on the August 7th Memorial Park in Nairobi to pray and receive updates on the compensation efforts and the laudable leadership of the consortium of August 7th, 1998 victims. These monthly meetings serve as a reminder of the resilience of the victims behind you and their unwavering demand for justice. Bang' higni moheo 26 tok monjno, jokanyo motelo ne rapar makamano nigi geno ni oganda mane yudo achiedh nade ibichul. Bang' romo mane obagi gi Senator Mama Kweni Dan Manzo gi jotelo wetegi mawuok e piny Amerika. Kenyan Senator Daniel Manzo met yesterday with U.S. Senator Chris Coons of Delaware and Mariam Michael Routs of South Dakota, amongst other congressmen, to deliberate on the matter. And despite years of appeals, many victims are yet to receive requested compensation. The renewed lobbying efforts by Senator Manzo and his chair, Agnes Kavidu, and the Kenyan diplomatic mission bring renewed hope that justice will finally be resolved. Nyakorom Gajuanga higni en 26 chakre ni monj mabende notime higa mar 1998 mabende oganda mathoth nolalo ngimagi. Ywak mago familia mabende oganda magi nolalo ngimagi kanyakla kod mago manoyudo hinyruok makoni kod kocha en mar mondo mi ochwal chenro mano mar chulogi. Sharon Ong'ao, Ramogi TV, Nairobi. Kamachielo romo mar ohala e alwora ma Nyanza motisini Nyanza International Investment Conference ofuno kenge mongirore manyalo bero kendo ting'o malo dongruok e alwora no. Mana kaka lipota mara Millicent Adhiambo lero, jotelo kod jodito elemo mopogore opogore mano yore romono otielo dwaro mano mar bero yore mag gedo, wuoth, pur, kembe kod ohala kaka geta mar neno ni odhir dongruok ma Nyanza nyime. This region has been sidelined, left behind in the shadows of political exclusion and economic neglect. Kata obedo ni alwora mar Nyanza ni kod mwandu modhuro, ochiwo mana atamalo 9 kende ne dongruok mar piny Kenya. Gino ma jotelo ma Nyanza yango ni oseduoko gwengego chien. Jotelogo okoni nok mag tije ne rowere kod mwandu mathoth ma ok ti godo gin moko kuom midhiero mokwako Nyanza. Patron mar romono Eliud Owalo owacho ni ochopo sama koro maino owinjore oketi e chenro mag pur, kembe, apida kod apeyni mondo konye loko ngima jo Nyanza. One of the most fundamental concerns that we have here is youth unemployment. Youth, as we all know, are the backbone of any society, and they represent the future of this region. But how can we expect them to thrive when the opportunities to develop their potential are so scarce? The poverty levels are stark reminder of how much we still need to do and how much potential lies within our reach if we can leverage the resources and opportunities within our disposal. Jatend migao mar omenda John Mbadi to ne oyango ni wach yaw makoro soin mondo mi omi pek ni mar obiro kelo lokruok mar arieya ponono tieke mapiyo. That dam also will be a game changer, not just to Nyanza, even Rift Valley. Kericho will benefit substantially and greatly from that dam. We have talked about it for years. A time has come to actualize this. Bende thoro wach manochako tielo en kaka inyalo tigi nam lolwe e yo makare e weche lupo, wuoth kod limbe e kelo dongruok mowinjore. If we have to unlock the full potential of this region, there are certain projects that must be done. One of them is the Lake Victoria Ring Road. That must be done to open up completely
this region and interconnect it and even connect it to the region. We must also complement that with lake transport. We must extend SGR from Naivasha to Kisumu and to Malava. These are projects that we must do. Jatend migao mar weche ohala Lee Kinyanjui to korka kore oyango ni kaka yor ywayo joket mwandu kod ohala dwaro nitie mondo kas chenro mar gero kar loso mwandu ma Kisumu mong'ere kaka Kisumu Special Economic Zone kaka yor neno ni piny Kenya bende ogolo mwandu minyal ter nyaka e pinje maoko. The sugar industry, that is a major employer here, has had great improvements in the last 2 years, and I'm happy to say that this year we will not be importing any sugar, and we hope in the next 2 years we do not import, and instead the country can become an exporter of sugar. And that's a conversation we would want to do in tea, in wheat, and all the other products. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki mane oyawo romono e odiochienge mar ariyo kawuono to ne otielo okenge kod maino ma piny owacho ni godo e bero chumi ma pacho kaendi ahinya to kokalo e ting'o malo dongruok ma Nyanza. If the macroeconomic stability is guaranteed, the next issue for us in this region and for Kenya is to make sure the national government and county governments transform positively the sectors which carry 80-90% of the people of Kenya from where they derive their livelihoods. Jotelo ma Nyanza koro nigi geno ni kokalo kuom okenge mongirore moyang kawuono Nyanza ni lai manyime mar yudo lokruok makare mag dongruok kata kamano dwaro nitie mondo mineni oketgi e tim. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Siala, Kisumu County. Kamachelo riwruok ma ok mar piny owacho ma ochung'ne tiego jogo mantiere sekta mar gedo ma obago chenro mano mar tiego ji e sekta no wego rak kod funde e kaunti ma Homa Bay mano mar miyo gi tiegruok kaka ginyalo tiyo gi lony ma gin godo e bero ngimagi. Tiegruok no otim mar neno ni jotije sekta no obedo gi lony makare e bero tijegi kendo bero sekta no. Kamano bende ging'iyo mar neno ni jokanyo obedo gi thuolo mar yudo godo tije e migepe mag sirkal kod riwruoge mago ma ok mag piny owacho. Riwruogno luorore e counties ka gichopo ir funde kod jojua kali mar neno ni gibedo gi ng'eyo matut e thuolo mag tije mantiere sekta mar gedo kod kaka onego gita tijegi. Now opportunities basically Chanuka means enlighten. Get enlightened, then organize yourself so that you can tap into the opportunities, because opportunities are all available, but many times, especially the people at the informal sector, miss those opportunities because either they are too busy or they are already too engrossed in their day-to-day activities. Our session was primarily to give them an overview of which opportunities are there and to change their mindsets. First, we enable them to be aware that the opportunities are there, and then secondly, what are they going to do about it? To seize control and to take concrete steps in order to make a difference in their lives and also in the communities that they live in. Gimedo puonjowa makata ka koro wadhi e field ground kuchokwa tiyo gi jowa to wapuonjogi ni kitiyo ka kan matis to kiny ochako teri kama chielo. Omiyo wayie ni training ni ober kinde wagombo ni ok onego bed dichiel kama. Ochako bedi monyalo konyo jowa mondo jowa kikne ni en jageda kikne ni en jaywecha kikne ni en mana ng'ama tiyo tich matin no kare nyalo golo ng'ato e kama tis no moter malo. Stock up on
on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Ne en in emani kao necklace eloka mara kasto bange ini hangode ni hakayo. Raj, wokode. Seher, en ngano. En kushi. Kare onge wach. Nango kushi. Koro gisani waduto dani mondo bedo jomotang' winjo gima wacho. Nikech sani wane oda nyuola jo Kagil. In kikete mule iwinjo. Weri kode, kumara. Weri kode. Indulge in that moment. Every spoonful, Delamere real fruit yogurt. Machiegni kuromo gi jwang' e weche mag tuke. Club mar Police FC momako thuolo mokwongo e chung' mar lig maduong' mar adhula mpacho kae biro rakore kod club mano mar Tusker momako thuolo mar ariyo. Tugono ma ibiro bagi alap ma Kenyatta Stadium Machakos. E alap ma Dandora Stadium, kocha manyien mar Gor Mahia Sinisa Mihik biro chako tugo mare mokwongo gi club no e kindgi gi club mar Mathare United. Kogalo omako thuolo mar adek e chung' mag timbe gi points auchiel toka Police FC ka loch mokwongo biro rwako kochano gi points adek. Bidco United biro rakore gi City Stars ka Bandari biro rwako Sofapaka e alap ma Mbaraki. Chieng' Jumapil KCB biro tugo gi Murang'a Seal ka FC Leopards biro rakore gi Shabana e alap ma Dandora Stadium e kind tuke mamoko. Kwa wakilig mapacho kae, kama chelo Jakom Riruok matayo tuke mago mag ng'wech pacho kae Jackson Tuwei olero ni PM mag kor gwenge mong'ere kaka cross country ma ibiro bagi odiochieng' makinya alap ma Eldoret Sports ibiro tigodo kaka chiel kuom tuke ma itimo godo ikruok ni PM mago ma Tokyo. Bang' PM mag cross country rumo ayanga Eldoret odiochieng' makiny, riwruok mano mar Athletics Kenya biro chako tielo mokwongo mag PM mag chuny pa kata mago miluongo ni track and field games ibiro bagi tarik 15 e alap mano ma Mumia Sports Complex. Gwenge 12 biro rakore e tielo mogik mano mag cross country. From the regions and the affiliates, and we have got the big names coming to participate in this event. This event also is a build-up, as you all know that we are all heading to Tokyo for the World Championship, and it is an event that after this one, it ushers in the other events for the track and field. You can see even the hills, the man-made hills which are there. They are very green, they are more, and these are the challenges which a cross-country requires. So it's beautiful. And the course being very close to the town, it's very convenient for everybody to come and really watch a national event. The entries have been done. We closed entries yesterday on Tuesday midnight, and now we are ready. The start list is being worked on, but we want to assure the public that we have a gallery of stars, cross-country stars who will be here.
mo jangi kanya makelo gi komar gweche manyien tielo ni mara ngichwelo ang'eno ndiko na weche mathoth ahinya ko chalo koda kaduoko kinde ema obaywa thul madai kari mabiro nego beni chenro mano mar nyako cha chakore nyakora mo jwangi na mondo mewegi kanya duoko somo te mathoth ka chalo koda weche manyien tielo maro imore koromo sadek maro demo makawuono ikende gi te jaloko maro ane Elizabeth Otieno anyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwar mo keonya ka sango oriti masani medneno Ramogi TV.